gimana jadungo wacho education no en gima bold mano gik wadwaro kidonje gimoro te wacho ni adwa timo kama abro timo kama kise wache kamano to kaka en jaduong' ma pache ma teko ne ng'eny ti deliver ami an gima aneno maber ahinya ni en gima very bold en a very bold intervention in the education sector no wacho ni abro timo kama mar ariyo jopuonj duto mosetimo gine no wacho ni jopuonj duto mosetimo tiegruok e skul gibro timo nade tije gintiere go kiyawe nono kamano betiene ni ibro timo ang'o ibro do jopuonj mang'eny to gine ka tabu ma wan go ni sani koro ne watere jopuonj to kaka gidhi e course gibede course ni 2-3 to kosewuok kuro tibet kode obed beda ot onge tich koro mi an aneno ni mano was a very bold thing mano ne gima duong' one of the highlights manifesto mano wacho nyoro to en a promise koro wan gima koro nyaka wati ni nyaka koro wadhire kaka gazette ni gie wacho ni dhi timo kama nyaka tim kama ibo chako time karang'o mano gima koro tich modong'nwa kaka wan joma fombo weche magine ma comment on gik kamago gikatimore sirkal mana kamano jaindi kisero wach machielo mabende nitiere weche gi mag somo kitemo range bende nyalo bedo ka penjo maduong' mawuok ni keto somo e primary nyaka mbalariany no omoma kamano dhi wuok kanye ka sani gima mwang'eyo ni nitiere sekta mar somo ne yudo pok mare omenda ma budget manosom mana higani mano dweche 2 mokalo ka inyalo mana dok chien to irangi omenda makamagi mag keto wechego mag somo bed nono dhi wuok kure nitie jogo ma oko manyalo bedo ni gidhi kawo kony ka wuok oko mondo konygi koso gin mana e budget mane nitie nikech kuom budget no moyo $2.2 trillion idhi tiyo kuom chulo osara mag jotich mag piny owacho kaachiel kod omenda ma itiyogo odiochieng' ka odiochieng' e sirkal kod migepe mopogore opogore mar somo ne dhi wuok kanye mano to piny maber to wacho ni sirkal loso omenda diriyo e yore ariyo achiel wach usuru achiel wach hola magiolo to hata neno ni jaduong' is counting okwano gimiluongo godo dho diero ni governance dividend corruption dividend oneno ni kikawo lweny mar go mibadhi itero mala ahinya nikech ibiro yudo ni sirkal kaka ncha kero wacho Uhuru Kenyatta wacho ni lalo pesa di odiochieng' achiel no wacho ni lalo ke mar $2 billion odiochieng' achiel koro aparo ni jaduong' Odinga is counting ni ka gitero lweny mar mibadhi malo nikech government sirkal kata ka ng'iewo kalam kama tang no yud ni kalam ma siling 2 ng'iewo siling 10 kich jok moko dwa chieme koro ka gitero lweny mar mibadhi malo kaka gidwaro no to pesa no biro matimo ng'o pesa no biro bedo nikech gimidwa timo cha dhi change dhi loko ngima mar dhano moloyo omiyo an kanye kama paro ni pesa no nyalo pesa magidwaro no nyalo wuok otherwise kidhi gi budget mana ondik sani mokwongo ng'ere education be machamo pesa moloyo te apa 244 e budget mancho kalo no billion koro miyo gima giwacho ni gidwa dwoko mibadhi chien gidwa keto procurement reforms malo right ka ginyalo deliver on that gidwa improve accounting gidwa timo gimiluongo accounting reform ka ginyalo tero mago malo ma giket kaka itiyo gi pesa mibadhi maber pesa sirkal maber to pesa no yudore ayuda kaka paron mano kubitamo sirkal yorege mopogore opogore gwinjo kanyo kuom jalonyoche gi maga uchumi en mana wechego mag choko omenda yo usuru kaachiel koda hola mawuok e pinje maoko kata bengi mantiere oko erokamano kuom kenwa kanyo Ozone Layer wachno kanye e Facebook mantiere achiel kachiel wacho ni free education wacho kanyo ni buy Kenya build Kenya erokamano nyaka enje gongo nyawita erokamano ahinya Anyanga wacho ni somo manono kod pi dala ka dala mano bende ang'warangi ni en gik mage
mane olombi kachiel kod agin kacha en gi mise moko 10 monego bedni irango kendo maga mano miyo peke manifesto mare kanyo. Rafiki Nyakwara opondo wacho na semol kaka pile awinjo twak Morin Miganda antiere kayudo makare Slow but sure wacho na ka entiere e Busakami oyudo achiel kachiel. John Muridhi wacho ni entiere ka oyudo John Dondi Migori rumakare. Lamek wacho ni wach baba kecha ne utieke ndi kamane kaka okete kanyo. Manifesto berndi Nicholas Gore wacho ni maka nyalo tomorrow wacho ni kamano to wameo mak mana ni mae Kenya jo Kenya pontiere gi to moro ni kare gigi bedo mabecho machalo nade kantiere chilo mar mibadhi mapontie awalose mano bang' wiyo mwaka osani. Nyakwara Mugajwang medikete mana kae ka waduogo en sariyo mar okinyi waduogo kod twak mar Piny e Ramogi TV kikidhi mabor. Bed kod budget ka idhi e supermarket. Neni inyiew mana gigo monego inyiew. Kaponi ok ing'eyo kwan mar omenda ma inyalo tiyogo, inyalo po ka itiyo gi omenda mathoth. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum. To ok thum athuma. Thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nuchien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic. Mana e ngoma wake. Pile pile kik bai kata matin. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Dial *860*419# to get Oyo Daktari. Nyakwara Mugajwang wacho ni mana yueyo madundo ma wakao sani to ken bende wase mana duogo ote magi yoro kanyo wadhi mana rango gi ka wadhi nyime kod twako kinyi makawuono mantie kod jalony ma en jaindi kisero ma en jalony weche gi mago wala jandiko bende mag weche gi maga uchumi omiyo mana ler ni weche gi mag uchumi kachiel kod manifesto mara Raila Odinga ang'o mane omako ang'o mane ok omako kane omake onego bedi tiyo kode yo machalo nade mondo ngima jopiny ngima jo Kenya obede yo moro makari. Nyakwara Mugajwang miwa pachi SMS line mara pode na 300 ka ikono wan yudo yo machalo nade kamora mora ma intiere Facebook ata waseduogo live bende yudo kanyo miwa pachi kanyo kato wabiro mana some pachien mane kote kod manifesto mara Raila Odinga kacha kod mano mara Azimio la Umoja jotelo mano yoro kacha ne oloso to enya mane omako wangwa gin jogo majujwa kali jogo mara Raila Odinga osebedo ka kedo ne gi enya kendo osebedo ko chiwo twak kinde ka kinde ka omedo mana lero nwa mathoth ni sirkande kadipono biro loso bang'ero maduong' madwe maraboro biro bedo kod jogo mane sekta mar jua kali kata jogo mwaluongo ni local manufacturers jogo mosebedo ka loso mwandu kawuok mana e pinyo mar Kenya ka
gintiere gi ting' mane gero uchumi marwa mar thurka. Wawinje kaka ne oloso odiochieng' manyoro mane en nyasi maduong' ahinya mane ntiere e alap Manyayo National Stadium mantiere buore Nairobi kae. Wawinje kaka Raila Odinga ne oloso. And public expenditure. We'll commence negotiations for debt restructuring, stock management to ease the burden on Kenyan taxpayers. It is situated on the eastern coast of Africa, on Indian Ocean seabed. It is therefore right to say that it can become a manufacturing hub for the region, Eastern Africa and Central Africa. We will implement recognition of prior learning certification program, that is RPL, by awarding certificates to craftsmen, technicians through apprenticeship. Shahada la jitihada. Mane ya azimio la shahada la jitihada. Kaka ne okete kanyo koromo ga jwang' weche komwacho ichiwo obok mag somo ne jogo ma oseyudo lony e sekta ma opogore to enya jogo maloso mwandu e piny Kenya. Wacho kata ni craftsmen, jogi mosebedo ka yudo somo kata TVET. Wacho ni polytechnic mantiere alwora magwa gintiere gi thuolo mane magero kendo loso mwandu go duto e pinywa mar Kenya. Nje weche go mag usuru jaindi kaitema mana rango gi kane oloso oketo maino mare rango chal kata bero lwasi ne jogo maloso mwandu gi e piny Kenya. Mano dhi chiwo weche mag uchumi dhi nade kai rangi. Ing'eyo gik moko ariyo mowacho kanyo. Mokwongo gima iluongo ni loko pinywa ni obed manufacturing hub. Nikech location ma wan go. Adieri joma no ochano economy mane chon. Ing'eni chon ni loso anything. Tindi ing'eni kata musmal kende kidwa gedo bedo ma imported. Koro gimondo owacho ni gidwa support odwa keto gine ka obed manufacturing hub. En mani my disappointment kanyo na neno ka specifics tine. Tina gombo no make a commitment gimiluongo ni special economic zone program ni. No nego make a commitment mono nego beni gero Kisumu, Naivasha, kendo mono beni gero Dongo Kundu in Mombasa. Now the one no specific intervention in manufacturing. Promises will make to make sense. Promises will make to make promises mabaya. Gimana neno ka lacking kanyo eno ko landa no specific interventions modo watimo kanyo. To gima wajua kali to wajme lich. Apara ni Jebdunga Gwambo be ukina ka engineer. Omi wajma manufacturing oneno wiye nikech bingine no chako loso wach gine gi chon. Loso gas cylinders. Omi en ga manufacturing kendo ne formally deputy director ma Kenya Bureau Standards. Koro manufacturing amneno ka nie wiye malo kabisa. Kendo aparo ni sirikande ni bro tero manufacturing ahead of the rest. To gik moko ariyo gima wacho mar konyo jua culture mano gima critical. Nikech sani kata no gima iluongo ni plumber. Yeah? Mabatrain ibiro ka onge. Gimibuno electricians. Yeah? Ok ng'eny to gina gima wacho ni ok ochuno ni dhi e school kitiye jua kali mising'e loso mtoka. Niere jua kali mapok nosomo to kao engine mo tumango mo overhaul ni. Kaya gomba wacho niya joma somo jua kali yo ibiro ket negi program moko kar ma 1 week gidhi e TVET tipuonjo gi mos kisetiyo ming'eyo timi certificate ok ochuno ni kano kisomo engineering kata kano kidhi polytechnic ni koro kinya bedo tisetiyo jua kali mitimango ming'e loso mtoka. Mana gima gidwa wacho giwacho ni gidwa miyo ji apprentice certificate. Great idea, I mean, for me. Mana aparo ni en gima nyalo konyo jowa mang'eny ahinya e wajua kali
gisebedo ka giwacho ni kata ka oganda wanitiere oko kacha iwacho ni ka yudo nera moro mantiere Nairobi atigi ranyisi mar Nairobi ka intiere jogo road kacha kiloso sanduku mag nyithindo tiyo ka di school ka ikao nyathi moro biro go Nairobi ka tipuonje tich kako tiyo to oyudo thuolo mar yudo oboke makamagi wadeni walosa kako oganda wanyalo loko pachwa nade mondo ami oganda gi bende thuolo nikech nitie oganda manyalo wacho kanyo ni ibiro kanyo yudo tiegruok makare monego bed ni yudo mondo midonje e tich to koro jaluo gi nyiego mare samoro nyalo wacho ni ng'ane koro dhi yudo tiegruok mang'eny moinga tan thuolo makamano no kayudo nikech nokade thuolo mar bedo medusa kata mar bedo craftsman kake wache gi dho jowagunda koro ni suggest ni watim na ujuluo odog chien matin gintiere okang' manyime mar yudo tijegi to koro ka ng'ato osedonjo ng'ato bedo gi thuolo moro ma ok dechiw kata iwacho weche mag recommendation wacho ni ng'ane ni en watna kawe mondo idhi puonje kata idhi tiege mondo yud tiegruok makamano mondo duogi ndio jok moko ma ok diyie ni ng'ato wuogi kendo waseyudo kata cases makamago bende kata Ramogi TV ka iyudo ka ng'ato koro chiw mondo odhi okony ng'ato to ng'ano onge gi chuny mar wacho ni kaw ng'ane mondo idhi ipuonj tich makamano mando kuro chuny dhano ni loko tek akene mando kuro joma yalo ne ji e gine kanisa jo manyalo konya to dieri jo wang'enye gimiluongo ni carpentry luo wang'enye gimiluongo ni carpentry tibono ka jo gi timo ing'eyo ni Ministry of Housing nchane gi program moro kaindi Gikombaka mana gimiyo association ma jua kali pesa mondo los go dhoudi ma sirkal gero giyudo ka yuwi moko kanyo yuwi moko ni kanyo magero dhoudi ma standards gi are very high masani Kenya Bureau of Standards osubiro kanyo mondo ket standard mag dhoudi standard maloso gik moko mang'eny omiyo ka gimi wacho rieko mar ni dwa migi certificate ni kisetiyo jua kali mi ing'e loso mtoka timi certification koro inyalo dhiyo kamoro ni am qualified instead of ni we ni idhi nwang' degree university kata ni we ni idhi nwang' higher national diploma na polytechnic aparo ni riekono biro konyo ji mang'eny joma mang'eny manie carpentry joma mang'eny manie garage joma mang'eny manie spray painting anda gombo gibed ni umigi certificate na kamoro amama gidhiye to giyudo mana tich an aparo ni mana is a good idea onyalo medo yuto e yo ka irango wechego mag usuru nikech jogi koro ka ni oko kanyo gin bende giwuok gi yawo wendni giduto kama gintiere mano nyalo medo gimwacho ni tax base jogo ma koro nitiere minyalo chopnegi e weche ma opogore mag choko osuru gino biro medo employment or expand the employment base kendo medo joma go osuru but go osuru ni mabiro miyowa pesa mwatiyogo ang'o mwatiyogo wamiyogo ji school fees school free education and all that that man makes sense to me no wacho kendo wach mar state gine credit mondo mig jogo affordable credit tan gima gombo ni gimed timo be ne nitiere many wan gi gine mang'eny migawo mang'eny mamiyo ji pesa makonyo youth dungi gimoro ni youth development fund wan gi women fund wan gi agombo ni wabed ga a single state SME agency gin too many was spread gi too many moko ko effective koro bano yes miyo ji pesa miyo ji ohala kata joma loso simbe ing'e simu ni bo miyo okelo tije mang'eny miyo ji ohala miyo gi certificates aparo ni biro konyo nyaka nene gigi te kisero nitie wach machielo maber ne jomoko nyalo bedo ka lieko nitie jogo ma osebedo ka nyalo bedo ni wacho ni nyaka sani yawo kembe e county duto 47 nyalo bedo pogruok kendo nyalo kedo pogruok kaka oganda indiko kendo yudo tije kaachiel kod tudruok mag county ka county manyalo bedo ni gimoro mane owe oko mar Azimio kata manifesto mar Azimio marango kaka tudruok mag county gidhi mondo mwandu ringa ka ntiere pinywa
mar Kenya ka. Biro gi rieko moro ni one program per county. Ne mano king'iyo 10 point agenda mare gi moko par modwa timo ka. Achiel wacho ni odo gidwa ni Kakamega specialize gima kama, loso gima kama. Kisii loso kama, Homa Bay loso kama. Gidwa biro ga agenda mondo magibiro support county government mondo ko yud ni loso mtoka mubergo ka loso gima kama mubergo ti promote mano be na yudo ka en rieko manyien king'iyo kaka sirkal osebedo ka ng'iyo weche mag ochumi nano kamano be rieko manyien mano be nyalo konyo oganda kaka wadhi nyime. Mano be nyalo konyo oganda ka gi implement ka gi deliver aya mana kamano bende oyiko no dong mana kama tin ahinya mano karomo kanyo dakika 5 kende to tieko twako kinyi makawuono gima ntiere kanyo mwadarangu kendo rode maga mibadhi ma osebedo ka thiro dongruok ahinya e pinywa mar Kenya ka irange ne wamake mana matin ka wachako sani koro ka wanyamiye pek mana kuom dakika moko 3 kata 2 ka watieko weche gi maga mibadhi iwacho ni corruption osebedo kodonjo migepe mopogore opogore kiparo ni manifesto makamano mondo mi okete tim gik mage monego bed ni iloro iwacho ni nitiere duoro mochung' ne rango weche gi mag mibadhi mosebedo ka chwalo nyinge joma pogore opogore man gi chilo kata machilo ne osemieno ka itemo mana rango ko kete tim e moro makare marango ni jogi mantie mibadhi imako gi kendo itero gi mane do mamoko bende yud twech iwacho ni mibadhi nitie kare manifesto mar Jubilee onaka koro nomedore ahinya sane kwa donje sirikal madhi donjo mbele kanyo kadiponi en mar Azimio kata mar Kenya Kwanza kamochomo mibadhi dhi bedo gimoro madhi uso jochungi koso dhi duoko gi chien ng'wech gi mar donjo State House. Ing'eyo lweny mar mibadhi osebedo ka kodhi maber ahinya adieri nikech gima ne watimo kaka jo Kenya no wagero waketo department makedo gi mibadhi moro iluongo ni EACC Ethics and Anti-Corruption Authority DPP DCI koro wan gi so many multiple institutions makedo gi wach mibadhi adieri to gima konyo mibadhi molo anything else adieri wang'eyo ni dhano nokoso gine dhano nokoso adamandiwe mano chako gi richo mibadhi ok en gima tieko yot mokwongo wang'e ni richo nochwego dhano mar ariyo system ma wan go miluongo ni patronage system ni ko yieri ni MP tidwa ni ited ne ji in mikonyo ng'ato tere nyombo ng'ama tuo idwa ni mi pesa chuni ni nyaka imany pesa mang'eny mondo itim ang'o mane mibadhi wuoke omiyo gima nyalo konyo mibadhi moloyo te ok en Anti-Corruption Authority gi DPP gi DCI gima nyalo konyo mibadhi moloyo te en political will ni jotend piny oyie ni adwa kedo gi lweny ni omiyo gima ne jaduong' owacho wachno kako dwa tero lweny no malo apani no owacho gima ber to gimoro achiel jaduong' Cleophas manyaka wachi napani problem tabu moro achiel ma wan go en gima iluongo ni punishment model no wakawo ni jomotimo mibadhi te otere court mondo twegi mibadhi ng'eny e Kenya kama kwadhi gi system no ema miyo joma no ketere court gi mibadhi higni 10 poni ang'o poni e court an agomba system jaduong' onego ket we change the law we tweak the regulations mondo waketa mo gimiluongo ni robust punishment model ma ng'ato ma kata nitie jok moko ma kotimo mibadhi to en gimitimo ne ok tere court tich mikoni ok ichak itiye sirkal ng'at moro be miketo ne koro waketo punishment maduong' to waketo notere na ji e pipe mar court ni nitie jok moko sanctions against this sanctions against ok nitie sirkal ok ne ka jok moko sani gi jok moko cases mibadhi to yiene gi chun ma jok ma kada wan gi law maber to dino ne dino gi chieng' ok yiene nikech noluongi gi wach makama mane kumonego wadhi onego change we tweak the punishment model
to na yie ni gima jaduong' otimo no wacho gi promise gi Martha ni gidwa tero lweny ma mbadhi malo ni yeah then a good starting point. Kamana yenya kora magajwa ne wan kai kod jalo nyeweche go mag uchumi e pacho kai. Mano jaindi kisero mano wanogo twak gokinyi maka wuono. Warange weche mamoko ma osebedo ka woronwa e mbui mago mag Facebook, Twitter, kachel kod Instagram. Warang mago mantiere Facebook sani ka wada mana yudogi achiel kachiel. Ka sani wada mana rango weche go penjo maduong' mana penji kanyo en nyaka sani chal mar wachen mane ka iwacho ni manifesto makamano mara Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano som kod Raila Odinga benen mano mane omori yo machalo nade kamoko nitiere we wawinji ane ka wasomogi ne untiere kanyo e mbui marwa mar Facebook, Twitter, kacha koda Instagram page nitiere kanyo wada somo gi mana kanyo. Rolex Odhiambo wacho ni mana kaka pile ne wasemolo kendo twak lera ahinya ka wantiere koda Clancy Opio Mombasa Nyali. Manifesto mar Azimio free education en wach maber ahinya to moloyo en duoko chien uchumi. Baba Kea owacho kanyo ni Agwambo the Fifth kako wache kanyo minzoni aneno kan kalangi gimano mora en wach mar somo mano mara jatelo wacho kanyo ni Owen Kipngeno wacho ni oyudo makare ma Kipngeno to wacho kanyo ni kusikiza majabu tu wacho ni kamane kaka wacho ni oyudo ka entiere bondo ero kamana yenya mano Owen Kipngeno. Raila Mandhiwa wacho ni an gimano more manifesto mar Azimio en ni idhi kelnwa Baba Kea somo to gik mamoko mathoth gi manifesto ogo mag Raila Mandhiwa kanyadoto Nyarogi Suna School mantiere Ndhiwa sub county. Ero kamana nyakora magijwa kumkete kai kendo agoni ero kamana yenya jalo nyeche mag uchumi ka watieko sani en mana ero kamana mwagoni. Ero kamana yenya ero kamana yenya nyikwa Ramogi. Ero kamana nyako bidu tholo matwa koda okinyi makawuono anyinga Cleophas Oluoch chenro nen mara rupiny twak mokwongo mabiro en chenro no mar orako kikidhi mabor kite manaka.